en corrupt nikech onge character. But when we about good leadership ma wate wagombo, onego bed ni ng'ato nigi kido, en gi character, ten gi competence, ten gi capacity. Koro wadonje wach somo. Ere kaka somo relate gi gik moko adek gi. Number one, mokwongo sami dhi sikul, ng'amo somo, kik wawuondre kae ni ng'at modhi mosomo motimo kata masa, ose invest ei kuome, o invest obwongo ne. Nitie gik ma somo timo ne dhano, mok inya yudo kibet e dhot. Mokwongo somo oyawo wiyi, ing'eyo gik moko ma ok awuoyo about science gi theory moro mipuonjo cha. Nitie kaka somo yawo wiyi mondo kata obwongo ni iluongo ni critical thinking. Nitie kaka oyawo wiyi ma koro inyalo argue gimoro nikech in gi knowledge. Nitie gimisomo e buk cha, lakini sami somo idhi sikul, oyawo obwongo ni inyalo argue outside the box. But ng'at mobet abeta ni en ok osomo, nitie kaka gipogore sana gi ng'at mosomo. Iwinjo ka sani nitie jomoko mabe argue niya, kata kiwe wach siasa, jomoko wacho niya ni jo degree achanda gitimo degree nang'o to kabi yudo tich. Ng'awo ni sindi koki idwa dhi weyo somo nikech tich onge. Ang'o ma mondo isom mondo koro tijno kata onge kata entie. Dhi e obwongi inyalo think outside the box. Number 2, kin gi somo, ng'at mosomo odhi mi competence nikech mokwongo inyalo manage. Ng'eni sama in e position in governor kata in MP, nitiere pesa mikete lweti. Ineno. Somo dhi jiwi mondo manage resources go maber. Ok no mi millions in mokwongo kapok ni handle ga pesa. Somo ibo ng'eyo ni nitie gimoro miluongo ni financial management. Kata kok isomo finances, lakini ibo bedo gi jok ma advice. Ibo understand gik ma ginyisi gi. Koro inya manage ji, tinya manage resources, can be people, can be money. Koro kin gi somo tinyalo manage jogi maber effectively. Capacity, inyalo understand social issues, political issues, economic issues. Wawo for example, county mng'eni duong', wan gi weche mang'eny kaka nyuola as a society. Wadil gi weche pi, wache gender based violence, nitie weche mang'eny. Koro ere kaka koki understand kaka wach pi is important, ere kaka ibo ng'eyo ni onego ket pesa for example mondo rit go nyithindo o giyud vaccine. Adwa ni mak parono gi kanyo matin wendi mar mondo mi wadhira Felix mar bende mar mondo mi ochiwane pache kapok wadhi e yueyo moro madundo. Penjo ma bende wabo bedo ka penjore ni ng'ato kosomo mado bende en guarantee ni obo bedo jatelo makare kose en nang'o. In korka kori Felix watwako tudore koda weche go mago mag bedo degree mar mondo mi ng'ato yier kaka jatend piny, governor kata jaod bura, bende ochuno mar mondo mi obed kod degree kapok olaro komno koso ochuno. Erokamano Joyce, anabo bedo machuok matin, pacha dwa dhi pogore gi rowere wetewa. Mara aneno ni en thuolo makende ma Nyasaye oyawo ne rowere dhot mar ng'ato ka ng'ato sign. Nitiere jogo mosandre life margi, moko nigi story mar painful, momiyo gikoso somo. To koro ma thuolo mobiro kaka warowere giwuog oko, gikaw kombe. To kagoyo wang'a kaka jasiasa, anyalo kono ni kwamlika Kenya mangima, wan gi leaders maonge academic qualifications to gi perform maber moingo jo degree e parliament kata e counties. To apogore paro gi jothurwa ni ker to nyaka bed gi oboke mar somo, governors nyaka bed gi oboke mar somo, nikech level margi mar management mar resources mar county ni malo, dwaro akili, gidwaro exposure, dwaro lony, nikech ok nya telo ne jomo somo. Nikech governor idhi bedo gi ministries, idhi bedo gi Ministry of Education, Ministry of Water, onge akinyalo rito kata lido jomo somo ka in sombi ni piny. Machielo bende kwa yero leaders e kiwango mamalo machalo ker gi governors, to en kende ok osomo, ng'ani ok dhi yero somo. Intiere gik gidhi mayo benefits mag educations, gidhi mayo nyithindo matindo piny ka masando ni weche school fee, gidhi golo gik machalo hell bursary ginegi. Koro mondo somo e pinywa ka joer kendo dhi mbele, nyakwa yier president gi governors mosomo maber. To wachni tadwa ni obede
kaka awi kaka dhot moyawne kata ne wa vijana e pinywa ka oyawne ma vijana mar mondo bi olar gino sabedo lock jogo man gi good leadership kendo jogo man gi nyalo mar dumia ne jopiny lakini oboke motamogi nikech yore mar somo nosandogi nyithindo gi nokoyudo basari familia gi family ma background example lakini nogido fedha materogi school koro kwa miyo jogi thuolo wanyalo yudo a good leadership for example wane Oscar Sudi barupe mag somo ne onge lakini kana odeno jetelo nochako puonjere kien kendo kirango record mar joma perform e parliament wa ma Kenya ka gine record mamalo kendo uneno joma e constituency mare kendo mor kode otione gakili monge mar bukno wachak wadhia from Joe paro no gi kanyo matin kende yaw Pandora box moro mano makori wacho ni wachni mano mar golo degree gima IBC koro wacho ni degree ok ochuno yaw thuolo ne rawere mar mondo mi gin bende giland kombe mopogore paro no gi kanya ng'ini make wach mar Joe bende chiwo example mare rawere mamoko bende bro bedo ka chwalo pach ng'isa ni wakaw yo madundo gi sani wakaw yo madundo nyakar moge jong waduogo ote magi bende chwal abo bedo ka somogi ka wadhi mbele kik dhi mabor. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Awinjo kaka mora inya kanene kiranga kamae. Amor samaneno ka iyo wankoda. Awinjo kaka mora inya. Aparo ni dhi od gira kesh wacho ne kinu wanga dwa charus. Kare no kitimo kamano. Pari. Kare. Pari winja. Ana ayie natimra kodi marach. Okno negatim gima kamano. Akia kodi ng'eyo kaka gik mana timo sewang'o iya. Akwa ikiye ting'wonna. There is fear of failure and there is also fear of success. Now you'd wonder, why would anyone fear success? Why would you fear success? Success is big. Success means a change of lifestyle. Success means you are in the public eye. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dala maduong' biro mirieko. Tulo biro paro nyingi. Magi ok gin mana sigeni mochuogi. Ochok gi e buru mar yorewa, weche makwerewa ne okuodho. Koda ka sigendni kod tembe. Magi jo manade. Magi nyithinda. Mama biro utino na nyisana bio kenda. Nyiero kelo chang, timbe andhoga en gima lit. Anyo ugenya parie. An pare no kitim na tim juok mitimoni. Ng'ado bura makare en gima biro bang'e. Nyisa gima nitie. Kawuono wach ni nyaka nid gadiera.
e dalani ka taxi dhi neno gimobuogi kawuono kare kia ng'ama idakgo. Hera, kethruok, miriambo, kata bed mana ni wuotho mabor marom nade, sigand dala ok we chuny. Sani ngeni wuna isenja sisi ot kanika mwenye kuon diriyo ting'menyo dichiel. Dichiel manade don mamanya pesa. Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Afilo chapati maragwe na chai. Look. Oh, mama nze pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana socks? Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viewsasa.com for free. Yesu wangu, kama si wewe, mimi singekuwepo. Erokamano ahinya jahera mar Injili ngima kuom kete chenro mar Injili ngima. Injili makelo ngima. Nyithindo matindo, happy Sabbath. Kik wawe Nyasaye, wachung motegno kaka Elijah nochung motegno. Lesson mar jumani. Kato biro nwakale gik matek machalo nade, to genowa onego bed mana kuom Kristo. Ochopo sama wadwa winjo wach Nyasaye. Omiyo wakauru ngima waduto, wakete Nyasaye, to wabiro yudo teko moa e polo malo. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima. Sabato ka sabato, chakre saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Machiegni kendo mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar chenro mar mbako romo duond rawere odiochieng' makawuono kama twak udore kod gino ma IEBC endo wacho ni ok ochuno mar mondo mi jogo malaro koma mar od bura Compton Pinya kaachiel kod kom mar gavana obeda kod digri e pacho kae. Kapok ne wadhi e yweyo moro madundo ang'iso nyadua mar mondo mi omakane paro mane owacho kanyo. Temolo moko kuom jotelo ma seche moko wacho ni ok nodonje telo ka gionge kod oboke mano mar somo e yo makare. Dhi mbele. Gik mana wacho ne en gima factual ma ja Kenya mora mora nyalo neno gi wang'e. Kwaneno performance records mag wabunge moko, ne gionge barua mar somo ka gidonje bunge. Example na chiwo kaka Joe nido kata no kijana manodonje bunge kenen gi D+ form 4 level. To kwaneno record mar Joe performance mar neni malo sana. Kendo jo Mombasa ne mor kode mane bang'e ne gidhi miye governor. To Joe nokochungi kanyo nikech ne nigi lek mare mar dhi mbele gi sombe. Yudo ka omedore masani ene kiwango mamalo sana. Degree gi en go kendo medo. Koro aneno ni nitiere jotelo moko no lack opportunity mar donje siasa nikech ne gionge thuolo mar dhi somo kata nyalo mar yudo pesa mag somo. Lakini kwa yao dhoudi kaka sani do IEBC oyaweni mondo rowere wuog oko odhi tem lak margi ka ginya bedo jotelo makare. Wamiuru jogi thuolo kendo kikwa reject wach machalo kama, to nyakwa bed gi condition moro niya level machalo kama kaka governorship to kanyo nyakwa kete kiwango ni nyaki bed gi lony nikech jukumu mari migao mari ribedo malo sana nikech idhi deal gi joma chalo ministries e county ka. Jatend county ok en ng'ano manyalo bedo jatelo maonge somo. Mano kidonjo kanyo kidhi ero somo e county mari. Kasto bende ionge exposure, ok inyal reason. Kata kidhi oko kuchu chedhi romo gi wazungu, idhi wacho kod gi dhok mane. Nikech dholuo to ok nyal wach mana oko mar Nyanza. To machielo bende president. President nyaka bed ng'ama wiye leo. Makata ki present pinywa ni oko kucho cha. Jo dhano nyaka ni president ma Kenya ni. Jal ni kare. Sombe ni sawa. Bonya reason. Bonya present. Nyaka ng'e maber the future ne generation modong piny. Nikech ki bedo president okisomo, ok idhi ero somo. Idhi golo bene gik mabeyo ma ji yudo ero somo machalo basari gi LB ginigi. Koro mano nyaka wakete kiwango machielo. Machielo mabenda kwayo kama nikech kwa yao dhoudi ni ma wa vijana wuogo kodhi manyo kombe mag MCA gi. Wadhi miyo jogi tich. Ok wadhi rito ni nyaka ndikgi. Nikech sani seche ma wuoyo ni
area ma Migori Nyatike mwalo kamoro ni St. Camillus wa vijana somo sana tido ka area no sani kuoni malo to bende kibedo piny kirango joma kwalo ji kata edho St. Camillus kanyo gin wa vijana mana mosomo ma proper to gikwalo ji nang'o gin gi high technology gi rieko mamalo mar kuo ng'ama dhi e skul kwalo moingo ng'ama ok odhi e skul en gi lony mamalo kora kwayo dho udi mar miyo jogi thuolo mar manyo kombe to wamiuru wa vijana te in gi barua iongego dhi manye MCA dhi manye mbunge dhi manye kombe matindo tindogi nyalo konyowa mondo wasud mbele kaka jo kanyanam to kik waping mano nikech chalo kata Yesu kadok onyuole humble family nono bedo giden dong nono reject ni yere kaka ng'amoa e rich family duoko no weche moko manono manyiso ni nyota ng'ato oningo yawne ji mondo jopiny ong'e ni ng'ani you have a good leadership mono omiyo kata Nyasaye nyewe nogolo mana nyathine oketo kwa from humble family from ground en nyathi ng'ata koro ka nyathi ng'ata watamo nikech ok odhi e skul onge barua mono wadhi nego leadership mang'eny Wendi nitiere wach midame apana wadwa ni wechege go ne ila sana nikech mokwongo wawuoyo about levels to ere kaka MP dwa kete level ng'at moko somo MP ok en level matin MP en ng'at moro ma kwanza king'iyo tijens MP ok en ng'at madhi nyako odhi adhiya kanyo ng'at madhi wuoyo about finance bill mineno otamo ji mang'eny ni ng'at madhi loso laws and policies nyaka understand kata ni policies gini ko iloso nang'o to policy no en ang'o mago gik minya timo gige swak wan gi representation i represent jogi to kucho wan iwuoyo gi national languages koro owadwa ni ka wuoyo about yawo ne rowere mokwongo rowere osomo ki ng'ato wuondi ni rowere ofuwo emomiyo din negi wan gi rowere mang'eny mosechung but jopiny emok migi kura for one or two reasons main reason tang'e ni wach pesa kae tigolo giga nikech siasa sani pesa oseketho mate koro anya ni sini rowere ok odin negi wan gi rowere mang'eny king'iyo the number thousands of youth ma graduate every year gi universities matinde ng'eny gi wang'eny kodgi mar ariyo MCA onge gi level mar degree as a requirement koro kopo ni do wuoyo about yawo ne rowere ang'o ma mono gi nikech koro gi understand wacho ni magi inborn itete ane inborn leadership mabe ok wadagi nitiere inborn leadership ka gi understand jopiny to ginyalo kelo leadership maber ang'o ma mono gi chako gi MCA level mondo gitegre financially to gima wacho ga ni kiyudo opportunity mar tegruok koro ka ne pesa okosekana ka ni dongo nikech ang'e ni chandruok be ng'eny piny kae chaka gi MCA no ilos telo maber giteri kata 2 term 3 term ber ne ni kanyo to onge restriction to kisi save pesa mondo imedri gi somo kopo ni pesa emane shida inyalo save kidonje MCA kanyo ka jopiny omiyi koro adagi wach mowacho ni en opportunity for youth jo youth to somo alafu mar ariyo be levels mineno gima watemo pingo nikech IBC giwacho ni ok ochuno ne governor president gi MP ng'iya ne levels gi magi levels ma critical ginyalo break or loso jo Kenya koro presidency mano ok onego negotiate governor koro kendo achaka wacho ok ochuno ni nyaka ji te obed jo political leaders kopo ni ionge degree to you are still a good leader to understand counting why can't you start something else you can come up with a initiative mari to you be a leader kanyo gima ang'eyo ni kendo gima onego wapar ni leadership ok ochuno ni nyaka obed political ka in ng'at moro ma is a good leader inyalo lead in a company inyalo lead in a non-profit organization inyalo lead anything else you can lead chama you can lead cooperative you can lead circles koro leadership ok ochuno ni ji te nyaka dhiye wabed wate ok wanya bedo governors wate ok in fact governor e pa county dwaro mana ng'ato achiel wate ok wanya dhiye emomiyo koket restriction kama as a requirement degree we jok mani ready emomiyo gimoro bidhie kin ready ka onge degree to ok anya dhi e governor meaning I'm not ready wadhi alosra mondi ang'ira chieng' ma ikora adhi achung' MP kata chung' president but ok ochuno ni koro wadwa yawo ne ji because ena wadhi bedo gi siasa mar pap ni ng'ata eni gun eni pesa ja wash ema dwa bedo leaders to
to Kenya ka wan joma osomo, king'iyo Afrika ka wan joma osomo, joma riek, rowere osomo king'ato wuonde ni wafuo. Wan gi jo degree dabal. Nyamboka, in korka kori, be iparo ni koro mana kaka Nyadua wacho ka ni nyalo bedo ni koro wacho ni laro kombe makamago, mano mar president, governor kachiel koda MP ka ilaro gi to kochuno mar mondo mi ibed kod degree oyaw pap ne rawere mar mondo mi rawere odonje telo karomre mar gin bende gi laro kombe makamago. Erokamano Joyce. Kapok aduoko mana anyalo mana hero mar payo nyamera ni. Ni awinjo ka en gi group moro be biro ni jo was. na mana pare ni jogo be part of taxpayers ma Kenya. Koro walam ni gimana Nyasaye kik gi was ji marach. Ka bire penjo mi penja. Penjo no chalo gi mi penja ni iyudo loko moro idwa nyone kanisa. To nyirombi obiro gipong. Koro kiwacho ni wadwa omo wend buk namba magama. Tifwenyo nini yao kanisa gi mom ni lela. MCA onge kaka nyalo timo kata oversight. Koko understand kata mana gimo dwa timo oversight. Koko nyal kata mana lere. Oko nyal kata make a sentence concerning gimo dwa timo ne oversight. Nyithindwa osomo mang'eny Joyce. Gima timore mapok jowa ofwenyo mapod adwa wacho kawuono ni telo nigi ndhathe ka ng'ama telo no ni kuome oelewa gima telo no e society. MCA nyaka som. Mane mamiyudo ka most of the counties ma wango wawuo makaluo. Kiyudo ka governor riek nigi degree. Number 1, kwero no kwalo to kwal. Aya, mak na paro no gi kanyo, mosainya kuom ng'adi, mak na paro no gi kanyo wacho ni counties magwa makaluo kiyudo ka governor riek, to en rieko ma moko nyalo konyo e kelo dongruok e gweng' mopogore opogore. Kata kamano mak na paro no gi kanyo, adonwa dhi achiel kachiel mano e county mano manyeri. Wawinjane ka jatend piny Kenya William Ruto loso gi sani e chenro mano mar sidho kondo obila mapacho ka. Wawinjane. Trust will be one of your greatest operational assets. When citizens trust the police, they report crime, share intelligence, cooperate with investigations, and help prevent threats before they materialize. As I noted yesterday, our national task is not to choose between liberty and order, but to build an order founded on liberty and to exercise liberty in a manner that preserves our constitutional order. Every day, our police officers stand on the front lines of this delicate balance, protecting life and property, defending the rights and freedoms of citizens, maintaining public order, and confronting danger that the rest of us can live, work, and prosper in peace. For this demanding and often not so thankless service, they deserve our gratitude, respect, and unwavering support. Ladies and gentlemen, we are approaching another important moment in the life of our republic. The next general elections will be held on the 10th of August, 2027. Political competition is an essential feature of our democracy. Parties are at liberty to organize. Candidates must be free to campaign. Citizens must be free to assemble, listen, question, criticize, and choose. The police and other security agencies have a clear constitutional responsibility to protect the democratic space in which Kenyans exercise their freedoms. In recent months, we have witnessed growing concern about hired gangs and young people recruited, transported, and paid to disrupt political meetings, intimidate political opponents, and provoke violence.
Let me be absolutely clear on this. Politically sponsored violence has no place in our democracy. The National Police Service and all our security agencies should therefore take firm, lawful, and impartial action against anyone who finances, organizes, incites, or perpetrates political violence. Do not arrest only the young people holding a weapon while allowing the person who recruited, transported, and paid them to escape responsibility. No politician is entitled to a private militia. No candidate has the right to intimidate citizens. No political objective can justify violence. Article 37 of our Constitution protects the right of every person, peacefully and unarmed, to assemble, demonstrate, picket, and present petitions to public authorities. That right must be respected and protected. At the same time, the Constitution does not protect arson, looting, assault, lawlessness, intimidation, or the destruction of public or private property. The responsibility of the police is to distinguish between peaceful democratic participation and criminal conduct. You must neither criminalize legitimate dissent nor excuse violence committed under the cover of politics. We must secure the election without compromising nyakwara mogejong mano jatend piny Kenya William Ruto loso ka intiere Kiganjo mano e kaunti Manyeri kama odiochieng' ma kawuono otelo ne chenro mano mar sidho kondo obila mago mohewo 6,000 mosebedo ka tiegore Kiganjo e kaunti Manyeri kendo nyaka sani kwinjo kanyo ka koloso owacho kanyo ni obila winjo bed ni bede ong'ala manyime mano mar chiwo arita makare ne jopiny e yo maber kendo wabobedo ka wadok kura achiel kachiel mar mondo mi wameda ne winjo kaka jatend piny Kenya William Ruto loso kod dore kod chenro mar sidho kondo jopuonjre obila agoyo mos obila mago ma deroma 6,000 ma odiochieng' ma kawuono isidho kondo Kiganjo e kaunti Manyeri. Kata kamano ka waweyo weche makamago yena mar mondo mi waduoge e studio ka wadhi mbele kod twak matin kama wabobedo ka wadoke kendo Nyeri mondo winjane kaka jatend piny Kenya William Ruto los. Kata kamano kapok waduogo wadoga ne Nyeri kono kendo wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto dhi mbele kod twak. The people must decide freely and peacefully who will lead them. Ladies and gentlemen, security is also indispensable to the development of a nation. Every ambition we hold for Kenya rests upon the foundation of peace, stability, predictability, and public confidence. This is why the National Police Service is not peripheral to Kenya's development. It is one of its consequential, essential foundations. As you are aware, Vision 2030 is approaching its horizon, and Kenyans have begun a national conversation about the Kenya we want to build beyond 2030. Security is first a constitutional right and a condition of human dignity. It is also the foundation upon which development is built. Therefore, when Kenyans ask what kind of Kenya they want beyond 2030, we must also ask what kind of police service Kenya will require. As law enforcement officers, you are not merely guardians of today's peace. You are partners in building Kenya's future. To our distinguished police officers,
the government recognizes that performing policing or reforming policing cannot consist only of demanding more from our officers. We must also improve the conditions under which they live, work, and serve. We cannot demand professionalism, integrity, and sacrifice from our police officers while remaining indifferent to their remuneration, housing, healthcare, equipment, career progression, and psychological well-being. That is why we have progressively implemented the recommendations of the Presidential Task Force on Terms and Conditions of Service and the reform of the National Police Service, Kenya Prisons, and the National Youth Service. The 3-phase review of police remuneration has now been completed. Entry-level basic pay for police constables has risen from 21,000 at the beginning of the review to 29,000, an increase of 36%. Salaries across other ranks have also been adjusted upwards. We will continue working with the National Police Service Commission and the Salaries and Remuneration Commission to ensure that remuneration remains fair, sustainable, and commensurate with the responsibilities and risks carried by our diligent officers. We are also addressing the long-standing deficit in police accommodation. Under the National Institutional Housing Program, the security sector has now a pipeline of 47... Nyakwara Mugejuang pod wabubedo ka wamedo dhi mbele kod winjo kaka jatend piny Kenya William Ruto loso e kinde ma intiere e chenro mano mar sidho kondo jo obila mago mohew 6,000 ma osebedo ka tiegore kendo odiochieng' ma kawuono gitiego tiegruok margi kendo isidho gi kondo ayanga mar mondo mi koro gidonj achiel kachiel mar mondo mi giti ne jopiny. Wadoga ni kuro mar mondo mi wawinjane kaka jatend piny William Ruto medo loso. Strengthening mobility, air transport, surveillance, command and control, and providing officers with armored vehicles, bulletproof vests, ballistic helmets, and other protective equipment, especially when they operate in dangerous environments. Our objective is clear: a police service that is better trained, better protected, more mobile, and more capable must always be disciplined, accountable, and firmly governed by the law. Additionally, we are strengthening the mental health and physical and psychosocial support, improving equipment and mobility, modernizing training, expanding digital capabilities, and addressing career progression. Today, we are also unveiling a new uniform for general duty officers of the Kenya Police Service. This change follows consultations with police officers and the public in 2023, as well as recommendations for the Presidential Task Force. Officers expressed legitimate concerns about the current uniform, including its quality, suitability, and effect on professional identity. The graduating officers will be the first to wear the new uniform. It will then be progressively rolled out to general duty officers throughout the country, effective next week. The Administration Police Service and the General Service Unit will retain their present operational uniforms. We appreciate that a uniform does not necessarily create professionalism. Character, discipline, training, and conduct do. But the government has listened because the identity, comfort, morale, and dignity of our officers also matter. Dear graduates, you leave Kiganjo, you will encounter situations that will test your courage,
demand sound judgment, and challenge your integrity. In those moments, remember that the person standing before you is not merely a suspect, protester, motorist, trader, or political mobilizer. That person will be a citizen whose rights you have sworn to protect. Be firm against crime, but faithful to the law. Exercise authority, but remain fully accountable. Preserve order, but also protect freedom. Let the innocent find protection in your presence. Let the vulnerable find refuge. Let criminals face justice. And let every citizen know that the uniform before them stands for trust, equality, service, fairness. Nyakwar Mugejong winjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto loso e nyasi mano mar sidho kondo obila moheo 6,000 ma isidho kondo odiochieng' ma kawuono tok ka gisetieko tiegruok margi. Biox I ng'isa kae ni big up to my love Tracy Veriana, one of the officers. Poch kachiel kod pak ne obila go duto ma isidho kondo odiochieng' ma kawuono. Akaw mana yueyo madundo kaeto waduogo wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Dial *811*271# to get To God Be the Glory as your skiza tune. Negin osiepe mangita gi del. Niti engimanaka, to ananyalo timone gimoro amora. Kata kamano, sama nyiego mako ng'ato, winjruok manie kindgi nyalo badhore ahinya. Osechiwre yo maduong' ahinya e odni. Koro ang'o momiyo notimre kode kama? Riekni mang'eny mag wuondo ji ne omiyo osiepeno olalo geno chuth. Hera mane nitiere kinda kae gi pari en gima oserumo. Sama pari kedo gi tipo, lit ma en godo chando jodgi duto. Anakia kata gima timre, awinjo ka ol. Kendo joot opogore, ka ng'ato riwore konchiel e lweny. Kapo ni nitie ng'at marach e odni, mano en mana niti, ok en pari nit mara. Kendo ng'at marach moloyo ni machiegni moloyo kaka giparo. Ana rach ahinya, ana nyalo ketho nyaka nyuola te, onge ng'ata mabiro fwenyo. Pari neti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Kik bai. Nyakwar Mugejwang tich abich kachopo saa 4 e wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag luo benga luo rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyaroegi. Kantisewi njano Nyakwar Mugejwang abiro e ground takelo ni ngero mar joma kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ne asewinje kanye to oseti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi radio Ramogi Kawa tudore achiel kachiel kawariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni tilunga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. Idonjo kae nade? Wuoge oda. Dele, adwan wawuok. Onge gima wacho kodi osingo. To donge joma kendore nyalo ga kuotho seche moko koso? Mana miwuoyo na kamano. Ramos ka wacho ni marach. Ok adwa winjo weche gigo. Chakuthi dok umiaye. Warite gi kae. Ne, nyako. Oro jaber, karibu Simo Beach. Kama kae kumiluongo ni chuny kado. Tin ok midekri. Akonye nade jaber. Amanyo ng'at miluongo na kwan. Pres gineno kaka dhako ni ok garna.
111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chi. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV e twak e chenro mar duonda rawere mbako romo odiochieng' ma kawuono wagoyo mbaka kotudore kod weche mopogore opogore matimore pachoka ahinya to gi sani maduol matayo weche magiere pachoka e IEBC goro nolero ni ok ochuno mar mondo mi jolar kom ten pinya kom od bura kaachiel kod kom gavana obeda kod oboke mar digri ka poni idhi mbele kod luo twak marwa isewinjo paro mopogore opogore mar rawere mantiere godo e studio kae medo chwalo kapok ne wadhi wawinjo kaka jatend piny Kenya William Ruto ne loso e nyasi mar sidho kondo bila nitiere paro ma ang'isi ni mak kata paro mi mako kanyo nyambo ka wadhi mbele. Erokamano Joyce. Natemo wacho ni kata mana joma iyiero MCA level nyaka bedie gi somo moro nikech ranyisi ka MCA ok osomo to odwa timo oversight ne gavana mosomo ok obi bedo gi teko kata oteku mar bedo gi ng'eyo kuom gima odwa timo e oversight. Gavana bi nyalo yudo mosomo moseng'e ni MCAs momiya madwa tiyo godo assemblyman tiere ni ok osomo. Ayudo nyalo kwalu nikech onge gimielewa kata mane weche mag omenda kata mana kaka locations no otim oningo be ni itiyo godo ok ielewa. So jowa nyaka som gima temo wacho en mana ni kik wach ni ng'ano no gike form 4 wena first ni ja degree ka ja degree onge qualification mar bedo jatelo. Ya gima nyaka wachak wange mar ariyo joma bedo gi degree gi ok gibedro ok gisom gige mana eduogo tiyo godo e politics. Gisomo gik mopogore opogore. To degree ni ng'ato nyalo ting'e en kode ober. Tichalo gimoro mane Yesu wacho ne wa Kaisar miu Kaisar. Aburo nyisi Joyce ni ng'ama otimo degree to tiyo kaka civil servant opogore ng'ama otimo degree to donje politics. Kech politics nigi kado mare en gi ndhathe maka ok inyal keto kaka wafuasi dwaro michaki ka degree ni midu to ok bine gimoro kuomi ni jatelo. Koro nyaka wapog gigi jowa motimo man gi degree mane civil servant kin nono gi mos gin jomoriere kendo gin joma serve jopiny e yore mowinjore. Joma ketho ndhat degree ma mineno ni onge gi kore mondo mi ketine chik ni ochuno gin joma osome to donjo kode politics to ok nyis kode chia mar tego politics no ni kare wasomi ka ng'enye politics to piny nyalo timore nade piny nyalo gerore. Yes. Ilero kanyo makare ahinya Teresa aneno ka iyieri kod weche mago ma Nyamboko wacho to in korka kori winjo kanyo ka Nyaduo wacho kanyo ni gi thuolo ni makoro wach ni ogol degree e laro kombe moko mag telo. Bendi paro ni bendo ya opap ne rawere mar mondo mi gin bende koro gidonje pau siasa makare mondo gilar kombe maket kod mago ahinya to rawere maste moko poko somo mochopo kiwango mar yudo degree kata poko yudo degree e ngimagi. Bendi paro ni koro golo degree no omiyo koro thuolo rawere gin bende ginyalo rakore kod joma moko e yo makare. Joyce golo degree no to dhi miyo rowere mondo omany telo nikech degree no ne dhi keto barrier moro ni eti ng'ama oyudo degree ema nyalo laro telo no to koro kosegole to dhi miyo rawere opportunity mar laro telo no to kendo kosemiyo kata bedo ni eti omiyo rawere opportunity mar laro telo no to winjo be ni rowere gi telo magidwaro gi kata ka be ni en kom mar gavana owinjo at least obede gi education moro matin owinjo bed kata gi degree no. Wawach for example governor in governor to ionge degree to jalup governor osomo moingi oingo governor don koro ka jalupni osesomo moingi ting'e ni jalupni ni
odhi make decisions moko mineno ka dhi ingi to kanyo dhi kelo ywaruok e kindu nikech ng'eni kisebedo gavana ijatelo itelo ne jalupni ni to nitiere jotelo moko mok dwaga ni eti jalupne correcte oneno ni en right 24 kora neno ni eti governor MPs president sana president to bed ng'amo somo nikech okibi bedo president marul Kenya to kisomo to ida wuothe pinje moko ma ok ere kaka idhi present e pinje ma oko go kokisomo ka in president koro degree omata kendo gi skills moko ma in godo minyalo lead godo bende ber kamano. Feni in korka kori paro ni pap koro yaw ne rawere mondo koro gilar kombe mopogore ma seche moko kinde mokalo chiena wach mar somo emane en ohinga ne rawere laro kombe makamago. Okay, erokamana kendo Joyce, an koka kora pap to yaw ni kila mtu koro sani bedo nati idwa laro kom mar president, idwa laro kom mar mbunge, idwa laro kom mar governor. Yes, papo yawi, lakini pap ko yawi okdani nyiswa ni we school e class 3 then ni biro no idwa laro 10 komb mbunge ama komb governor ama idwa dhi nyaka itelo mamalo mar komb jatend piny. Somo ber Joyce se wacho gi chien kanyo ni somo ber, somo yawo wi ng'ato, somo mi bedo gi exposure ma kidhi e dier ji to kibed ng'ato ndo seche ma ji golo points, seche ma ji golo ideas, so into koro ibet nikech ionge communication skills, okinya wuoyo, okinya understand gik ma jogi wacho. Omiyo pap to yawo, lakini pap kata ko yawe kik mi rowere opportunity ni mar koro ka giwacho nati papo yawo kila mtu koro sani wanyalo dhi watem ka wanyalo yudo telo no ama oyo ok wanya yudo. Pap kose yawo kama yes IBC no se wacho nati koro degree sani ok ochuno e kombe kaka mag president, governor and mbunge, lakini kata ka IBC no wacho kamano Joyce. Yes, ne giwacho kamano, lakini ka giwacho kamae an giko ka kora gidhi keto education something useless. Gidhi duoko piny weche mag somo. Ng'ato dhi wacho maybe an gi chance anyalo somo machopa yud degree no. To IBC donge no selando na tiyo kochuno nyaka bed gi degree cha, but anyalo laro kom no. Koro kata kan gi nyalo mar dhi mbele gi somba, ok adhi dhi mbele nikech jomoko dhi tiyo god kaka shortcut mar mondo giyud telo cha eyo mapiyo. Koro anta neno nati papo yaw yes, lakini wadhi bedo gi jotelo maybe jotelo ma communication mar gidhi bedo piny yes, lakini education ok dhi matter to these people. Kapod antiere kuom Feni ka wadhi mbele ko twak marwa wase iere kata waduto wanyalo wacho ni usiro ni ber ka ng'ato somo to penjo somo kata bedo gi degree bende ng'ato ka osomo e kiwango mamalo kata ko somo mochope level moro kata bu yudo degree yudo masters yudo kata PhD bende mano koro nyiso ni ng'ani dhi bedo jatelo makare. Feni mano to ko nyiso nati ng'ato dhi bedo jatelo makare nikech telo makare en gima inyuolo go ng'ato, gima nie chuny ng'ato. Ok en gima idhi kawe through somo. Jomoko nyalo kawe yes, gidhi yude ka gisomo gitieko sombgi yudo degree nondo, lakini jomoko ntiere ma inyuolo godo tel inyuole go, lakini kodhi e school nitie gima odhi medo kucha, dhi konye obedo gi exposure, odhi bedo ng'at moro ma nyalo riwo Uganda kanyachiel seche ma midhiechni ma opogre obiro. Onyalo bedo ng'at moro marango ni chien kucha jowath chandore, ndara karango yor ndara rach, pi bende jogi onge gi pi maler, onego bena kunyo kata boreholes e different areas mondo akel jogi kamoro achiel giti gi gigi kako onego ben gitiyo godo. Nyadua adugo kuomi somo emen garanti ni ng'ato ko somo e yo makare ng'ani dhi bedo jatelo makare kosetelo kuinjo be ni pimo kiwango mar telo kata chiemo mar telo yo makare okinjo be ni pimo kod kiwango mar somo korka kori. An pod achung' e pacha kendo aduoko ne jopiny ngufu gine gibed rachungi mar chungo leaders. Leaders oyer gi jopiny. Kusaneno ng'ato background gi story mare kaka nyathini ogro e gweng'u kanyo, uneno ni oromo nyalo tiyonu, to somo mare ni kiwango moro mi dhi reason e bunge. Pod achung' e msimamo mara kana wacho ni governor
gi president. Penjo jopiny nyalo pimo jogi nade seche ma gintiere kisera mar ombulu, nikech seche moko ng'ato nyalo bedo ni osomo yes to seche moko kata kit kaka uloso ok nyis ni ng'ani osomo e yo makare. Jopiny nyalo pimo jogi e ratile yo machalo nade, nikech nitiere ng'at moro ma seche moko en ok osomo to dhoge mit, ong'e loso gi jopiny, to nitiere ng'at ma osomo to en to kendo loso ok ong'eyo makare. Jopiny opim gine e yo machalo nade Nyadua? Awuoyo kaka jasiasa, tawuoyo nikech ang'eyo ni jopiny ok yier ga ng'ama gikia. Jopiny yiero ng'ama ging'eyo nyaka history mare. Makata kapok inyombi ka gipenjo ni to wuod ng'ane ma nyombo tamu ni ano tinwa nade. Moro bende chak ipenjo ni wuod ng'ane ma baba goromo gi kolo gwene e gweng' kani dong pesa CDF odhi kwalote. So that's the reason I'm saying awacho ni jopiny obed rachungi mar yiero jotelo makare. To IBC kosa yao dhoudi ne warowero dho many kura odhi many telo. An gima pod amedo jiwo jothurwa pinywa ka, wawuogu roko wa vijana dhuru manyuru telo. Ka jopiny oyieri ni neno ni romo barua mingo mari mar education no oromi donji bunge kacha, nikech gima medo paro ni jogi kukia bunge mitedi chiemo te ineno yore mu complain ni richo gweng'ugo, skunde ma richo gweng'ugo gigi kalo gi bunge kuchocha. Koro nyaka wabed gi leaders ma chunygi nigi jopiny. Jopiny one attachment gi ng'ato ni kare moloyo oboke. Kik urango oboke gi karakta. Kunguru ket karakta mbele. Ranguru ng'ani ka nigi chuny mar konyou, ng'ani nigi ability mar deliver. Nyasaye achiel kutero ng'ani e bunge, ng'ani dhi konyou. Machielo mana kaka wacho ni somo to nyaka bed malo ne gavana gi president, nikech jukumu margi ok dwa ng'ama onge lony. Kata kurango gima timore Nyeri kacha, kuneno kaka president maro ng'ama osomo buk, wuoyo monge kata gima osomo. Mumia wacho ni okado wacho tutam, tawacho ni kirango leaders moko kani koro yawnegi ni president obed monge oboke, akanyo to oyo. President nyaka bed go oboke, nyaka bed ng'ama riek. An kata no kadwa Ruto, lakini kanyo ka Ruto wacho kizungu malet, tiyo gi vocabulary malet. Awacho ni jatelo mamalo nyaka mi jatelo man go boke ma wiye lew. Mano me pora nyalo duoko Ruto nikech omen go mbele kacha ka. Onge ng'ama nigi wich malew machalo Ruto. Aduoke nikech wich lew mare no. Kodonje gavana ka, emo miyudo ka counties moko dongore moko ok dongre nikech rem mar somo gi exposure. Umido ka county moro ng'ani nigi akili, onyalo dhi lombo president gi weche mamit nikech en gi exposure. Kasto koyiero ministries mage, yudo ka oyiero jogo ma bende osomo makare, nikech ng'ama ofuo kok bedo gavana odhiero mana joma ofuo wadgi. Yudo ka counties finances yudo ka gidhi mess, yudo ka yiero ng'ama okete e yor somo to en kende no kosomo mgao no kohero. Oket ng'ati ministry mar education, en kende ong'e nothing about mambo mag thieth. Koro makwayo ni yor gavana to kanyo nyaka wa limit report mar IBC cha, nyaka gidhi jobed pinyo chako goye mbaka mondo wane kaka president ma Kenya nyaka bed jalno man osomo makare, kiwango mar gavana bende nyaka bed ng'ama osomo makare. Bunge e ng'ama tudo jopiny gi government gi gavana. Koro jalni obed jalno man attachment gi jopiny, jalno machunye ni e piny. Inyalo somo yes, lakini in kidonjo kucho cha tidhi change mana lifestyle. Idhi dak Runda, idhi dak Ngong, idhi dak Kare. Koro kidhi e ground nikech okidwari urigi jomo fuo e ground kucho cha. Emo wacho ni ka attachment mari leadership ni to japiny uneno ng'ani, nyathino dongo gweng'u ka. Uneno ka nyathini kibarua mari nyalo bedo mare Huduma yu, machalo kaka example mana chiwo en nani Sudi osiko gwenge every time, otimo development, jo gwenge mor kode. Onge constituency man gi development, otimo gik ma governor sematimo nikech en attachment gi jopiny. Emo miyo wacho ni rachungi mar yiero leaders obed jopiny. Koro IBC to yawnegi mana dhot ni rombe okal, to koro jopiny maloro dhot no wacho ni ondiek kikal dhi chamonwa rombe yu. Korka kori Nyadwangi ni bentere wach midwa wacho make mana kanyo gimoni matin. Wendi in korka kori somo kata bedo gi degree bende ni equivalent ni ng'ani dhi bedo jatelo makare ka wakete e telo, kata bedo ni winjo kanyo ka Nyadwa wacho ni jopinye makoro winjo be ni bedo rachungi maneno ni giyiero jotelo makare. Kata kamano somo ni to konyo gang'o
kaponi ng'ato somo to dwaro telo mar siasa e pacho kae? Yeah, Joyce, nitie School of Politics and Governance and Policy ma the first cohort notieko higa mokalo. To ma school ma nochako Nigeria gi some West African countries. The reasoning behind the school ni negidwa temo kelo gigru crop of leaders mopogore in sense of joma understand ni leadership enamo. Wabed gi rawere jopiny mong'eyo gino wuon gi understand ni telo tiende nang'o. To telo maber ok en telo mora mora, telo maber tiende nang'o. To gima duong' mane skunde ni nopuonjan kaka wendi. Gik moko adek manyisigo. Ma kichunguza maber to ibo winjo ka gima be ipenjo ni be somo kende konyo. Waware about character, competency, to gi capacity. Kik waket ni ng'ato en osomo en gi degree en gi competence to onge character. Ni ng'ano en gi degree tere uru. Character en kaka in owuon interact gi ji, kaka ielewa jopiny, kaka iwuoyo kodgi. To kaka wadwa nowacho, jopiny ong'eyo jotelogi ogia kuonde moko ma out of the blues, gin jomodak e gwenge wagi. Kopo ni in gi history mar kido marach e dalau kata in owuon, maybe idongo ka ji ong'e kiti, to idhi misomo miyudo masters. Ere kaka inya duogo tiwacho na dabedo jatelo nikech aseduoga bedo gi masters kata PhD. To ji ong'e maber ni kiti ok ber. Wawuoyo about Article 6, integrity. Issues mar integrity. Isineno jotelo maber gin CS, gin PSs, but gin gi corruption cases day in, day out. Iyudo ka ng'ato kosedonjo office to koro kata kite kaka oketo kite koro lokore oken ochalo ng'at ma koro nokiaga ni nodak gi ji dala kucho. Iyudo ka ng'ato koro ochecho nikech oyudo powers. Koro kako wacho ni rachungi ma onego beni ji tiyo godo, ng'i character mar ng'ato. Kising'eyo character ng'i competence, to competence kanyo ma koro somo bire. Nikech ere kaka inya bedo gi competence, ionge knowledge, tionge skills. Nikech wanisi ni Joyce, tich midhi tiyo ni en full time job. Bedo governor, bedo MP, gi bedo president, en full time job. In the same way, ka company dwaro manager, kata any position, ka dwaro manager, kata ka dwaro project manager for example, to ntiere requirements mondik kanyo. An kaka wendi ka dhi tamanyo tich, tang dhi tasomo requirements, awacho ni gini pod oewa. Gidwaro ja masters, tan pok ayudo masters, gini oewa. Wadhi amany gima aromo godo. The same way, my teach oseket credentials. To credentials gi jopiny noseyiego nosego tik ni ng'at ma level mar governor, ma level ma malo, wadwaro ng'at ma sharp e wiye, ng'at ma nigi integrity, ng'at ma nigi capacity. Koro in owuon kapok idhi tichung'e gimoro, onego bed ni ng'iyo tiwacho ni mae ok apani aromra godo. Wadog chien, wadhi alosra mondo next time, maybe the next election. Nikech kaka wacho adier, ji to ok nya bedo governor, ji to ok nya bedo president kata MP. Wadwaro wabed gi threshold mane rachungi mwatiyo godo. Emomiyo the same way kaka wandiko ji e tich, ma en tich full time, idhi tiyo ne jopiny full time, onge side job moro midhi bedo go. Ma tiji from 8 to 5. Koro ng'at ka ng'ato, wan kaka jopiny kik waluwa standards nikech wadwaro pike ji te. Tijni ok en mar ji te. As much as wadwaro ni rowere chungi. Rowere anisi maber ni kar MP kae. Rowere mang'eny machung' MPs go king'iyo gin gi degrees. Again king'iyo kidog chien ting'iyo statistics kaka nawache, jo Kenya matindo osomo. Kendo gima chando giga en opportunity no. To jopiny ema miyo gi opportunity. Koro ng'e ni ng'ato osesomo, character en mane gi capacity. Capacity en ng'at moro ma wiye oyawre ma onya understand economics, to understand social life, to understand. Kiko ben ng'at moro no dhi adhiya, umiya but okia gima odhi timo kuro. Onego bed ni wambe jok ma bede driver kucho. Ng'eni jogi gine steering mar gari mar Kenya ni. Gin manie steering. Onego bed gi ng'at moro ma kata kibeto ibedo chien kucho, driver in gi confidence ni you are going to the right direction, in gi confidence ni ng'amo mako steering, ong'eyo gimotimo, to in gi trust gi ng'ano.
ni ng'ano en gi capacity mar teri kumidwaro no. Koro awacho ni gino ok wanyalo wa standards mondo ji mang'eny odonje. Ma ok en gimoro miwacho ga ni gini ber donje uru. Koko iromo godo to riti losri mondi chieng' moro ma kiromori godo. And again, MCAs is open. MCA onge ok ochuno ni nyaka ibed gi degree. Kineno ni MP pod ok inyalo godo. Losri mondo chak gi MCA kachacha. Mondo chieng' ma koro in ready inya donje mamalo kan. Nikech mamalo gi ok wanyalo wa standards mondo wa please jomoko. Tibo yudo ka again jok madwaro ni push mondo gini ogol. Ibo yudo ka either ne giyudo gini backdoor, certificates gi ok gin valid, kata ibo yudo ka gimbe gina gi issue moro momiyo gi push gini. But ok wanyalo wa standards nikech Kenya ka nyaka wangi beyond vision 2030. Tiwinjo ka keka no wuoyo sani. No penjo police service ni what is the kind of police service we want beyond 2030. Ana penjo jo Kenya gi jo Ramogi, what is the kind of leadership ma we want beyond 2030. Wangi urumbele kikwa kete walua standards nikech a few people madwa donje gini te to mbele wakai wan gi nyithindwa mabiro toko, wan gi generations mabiro. We must set the caliber malo, we set the standards mondo ji tebe gidwaro bedo MP the tegri mawazo itegri gi somo ibed prepared ilos character ni mondo ibed prepared for the job. Kikibeda beda ni koro wayaoni but you are not prepared for the job. Nyaboka in korka kori anno kiluwa achiel kachiel gigo ma Wendi no wacho kanyo paro maliwa hinyocho ni ok ber ka waluwa standards magwa, ber ka wang'iyo mbele ni magi jotelo ma seche moko ka wayiero gi sani to seche moko gionge kit somo makare to seche moko mbele ok nyal bedo makare. In korka kori somo ni ema miyo bedo ni ng'ato somo ema nyalo kete ni automatically odhi bedo jatelo makare kosenang'o. Erokamano Joyce. Abro ne awinjo wach moro ka owadwa wacho. IBC tero yaw ni kikit ki rageng' moko ne jogo manyalo dwaro telo. Nadwa nyiso owadwa gi owetena teman ka gi nyiminena ni kutimo nonro maber, most of the county assemblies malwenyi wuoke utimu nonro anta dhi dok nyatikiwa. Gin jok manoko somo kiwacho ni gitim nonro, in isetimo nonro ni yante makare. Anasetime. Gin joma noko somo masama jomo somo agiu to gineno ka gima gine mikuodho. Mana dwenyis gine joting chupa gi pi to gibayo assembly. Group ma ji osome kata assembly ma ji osome Joyce Jafwambo en ji agiu gi rieko gi knowledge gi wisdom magin go. Onge ng'ama bayo ng'ato gi gimoro kisungu e mikiro. Onge gimiting'o ma ji barego. Mar ariyo awinjo ka nyamero wacho gimoro ma very sensitive. Character matters a lot. Number one, adwa miyi ranyisi kidhi kata field sani ji dwaro. Kendo ma nyiso joma tindo wetena gini ma ging'eny gi gino. Ng'ato dhi eliele kor gweng'. Odwa lero ndara moningo pow moa kumoro dhi kumachielo. To odwa lero ndara makale bath dayo moro, dala dayo moro manoko somo, dwa ni mondo ng'e manifesto mare. To chako ni okanyal larora gi jomoko somo. Tanda somo. To chako lero gino gi kisungu. Kasto jomoko somo Nyasaye nomiyo moko kuom gi wisdom. Kang' oluongi ni wuoyo tiwinjo ko wacho niya deyo kuwinjo ka ng'ama nigi ng'ayno osethino sombu. Ane machung' kar jomoko somo. Miyauru ang'o? Miyauru kura. Koro character matters a lot ne jowa musomo. Nyaka iket character no mbele. Mondo ji odhi ofweny ng'eyo ni kata kopogore gi degree miting'o to nitiere wisdom be magaidi kakitiyo gi degree ni. Mano jowa matindo nyaka ng'e. Ok adwa wuok jowa madongo, adwa wuok jowa matindo. Nikech gine mathoth ne gi wacho ni odin negi. Gimodin negi en ni joma dongo moluorowa uluoro kitwa moro ni wan gi ng'ai moro bang' somo ka ok wanyiso karakta maber. Mar ariyo, ibiro winjo ka ng'ato wacho ni oningo yiere odhi e county assembly. Jothurwa gi omiyo county assembly magwa ok deliver ne jopiny. National government already wan gi parliament mama chua mano chakore chon.
County Assembly yande kukeli. Odwaro joma nigi paro mabith manyalo konyo ker neno Vision 2030 and beyond. To okinyal nene ka karakter ni okoluwore gi gik moningo beni timo kata kor gweng'u kanyo minyalo uso gima ber kata ne jatelo ma iluongo ni governor to in MCA. Nyakukel paro moko mabeyo e assembly ka matego gimiluongo ni county government mang japiny ne ndhape. To ka koritero momo onge gimonyalo lero kata kaka ana makalda Kanyarwanda ok kora manyo piny lera ni yo madhi god bondo rach to isidi no ket kanyo manyien otama e assembly ere kaka dwa konyo japiny moyiera. Koro nyaka wabede gi matin mari moro nyaka wachi nyuchi winjo kata ka jakomo mar party Dr. Buru wacho ni wache Raila nowe maduong' moko nyar wako to nyoiko mare moro kanyo modachgo in be kinge ni dwa chungi manyo telo jithuro manye moro kanyo kata minyasemo go article moro e assembly kacha manyalo gero gweng'u ok ni linga in gimidong ne nikidwa ka governor tiyo marach dwa bedo impeached to un jo mimiyo fund moro to tingo pigi chupni nini mane giminyalo timo. Mano ok oningo wabede kawuono ndadho mar sombwa nyaka nyithindwa ne mogik Joyce make mogik kanyo ingisa ni wakaw yoyo madune nyakwar mogi Ajwang waduogo wabo bedo ka wawinjo pach jopiny bende e county ma Siaya kik idhi mabor. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, Wigo. Download the Wigo right app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. Awinjo kaka moro ahinya kanene kiranga kamae. Amor samaneno ka iyo wang' koda. Awinjo kaka moro ahinya. Aparo ni dhi od gira kesh wacho ne kin wang'a dwach arus. Kara no kitimo kamano. Pari. Kare. Pari winja. Ana ayie natimra kodi marach. Ok no negatim gima kamano. Akia kodi ng'eyo kaka gik mana timo osewang'o iya. Akwaye kiyie ting'wolna. Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia settles na matendo. Parliament and Senate debating the issues that shape our future. What's the point of order? The biggest moments all streaming live on Viusasa. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. And that is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Yesu wangu, kama si wewe mimi singekuwepo. Erokamano ahinya jahera mar Injili ngima kuom kete chenro mar Injili ngima. Injili makelo ngima. Nyithindo mati
matindo. Happy Sabbath. Kik wawe Nyasaye, wachung' motegno kaka Elijah nochung' motegno. Lesson mar jumani. Kata obedo ni wakalo gik matek machalo nade, to genowa onego bed mana kuom Kristo. Ochopo sama wadwa winjo wach Nyasaye. Omiyo wakauru ngima waduto wakete Nyasaye to wabiro yudo teko moa e polo malo. Magi duto mana e chenro mar Injili Ngima. Sabato ka sabato, chakre sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Mondo mi yud wer mar were nani kaka skiza TV mari di star 812 star 786#. To parie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Idonjo kae nade? Wuoge oda. Dele, adon wawuo. Onge gima wacho kodi osingo. To donge joma kendore nyalo ga kuotho seche moko koso? Mana miwuoyo na kamano. Ramos ka wacho ni marach. Ok adwa winjo weche gigo. Chakuthi doko miae. Warite gi kae. Ne, nyako. Koro jaber, karibu Sibo Beach. Kama kae kumiluongo ni chuny kado. Tin ok midekri. Akonye nade jaber. Amanyo ng'at miluongo na kwan. Prince bineno kaka dhako ni garna. Machiegni kendo mar mondo mi wadhi mbele kotwak maro kapok ne wadhi yuyo moro madundo nyaboka ng'isi ni make mogik tiek mogik no kae to wawinj pach jopiny e kaunti ma Siaya. Erokamano. Joyce, mogik nado nyiso jowa matindo. Gibedi nyiwa matindo, yawuotwa matindo, madibed ni nigi ndhadhu kata giriyo mar manyo telo mag piny obedi loch gwenge kuonde ma giwuoke. En high time sani mondo wanyis jowa ni nyaka somo ma wan go omiyo karakta wa nyalo change ma wabehave mopogore. Kendo da paro na gini kisomo to temane kata ka ok yudo Yesu to temane sombi no guide kik yudri e hooliganism. Mano dhi ketho ndhathwa gi chia made wabedogo e society ni wan jotelo moko makiny nikech kawuono wadwaro. Mane mana da inso jomati. Haya, gie thuolo ne adwa wadhi ane kaunti ma Siaya mar mondo mi wawinjane kaka jopiny e kaunti ma Siaya ogolo pachgi kotudore kod wachno ma IBC nowacho ni digri ok ochuno ne laro kom ten piny koma od bura kaachiel kod komno mano mar gavana. Wawinjane monde. Aluonga no Otieno Braxton kendo an wuod Siaya. Mokwongo kabisa duoko ne Jora Mogiero kamano kuom odiochieng' ma kawuono ma gimiyowa mondo wabed gi nyasi machal kama kata chenro ni. An kaka wuod Siaya nawinjo ka jo IBC ogolo lendo ma ok aneno kaberna. An mokwongo agiwacho ni kidwa chung' Siaya kata counties mora mora ma Kenya ka ni ok ochuno ni nyaka ibed gi otas manyiso ni sechopo kanye kata isesomo kiwango machal nade. I oppose that. We are going to have rogue leaders who cannot express themselves. And remember, mae warito jopiny to warito jogo momiyo watelo. Makata kawane bunge kacha. To there are some motions mabiro monego beni wa protect jowa mwarito. To we can't. Okwanyal goyo mbaka mochwiny mangiso ni wadwaro changes. I oppose that. Be a leader, nyakisom. Mano ekwa encourage nyithiwa mwanyuolo ni nyakasom. Or else, we are going to have quite number of goons mo kwadwa go e parliament. And the parliament en kano marito chik kana kano mapuonjo jo Kenya gimonego benwa timo. I personally, I oppose that. And I'm encouraging leaders from Siaya, let's not allow that. Because Nyanza as a whole
en kama ne wang'eyo ni dhano dhi skul. Alwa David Omondo Odianga. Kendo ago erokamano Joramogi biro magibiro kama doginj pachwa. Anasi wach ma BSC ogolo kaka an anyawacho no an anyasiro mondo dhano koro chung mang'eny. Kech koro sama ko dhano osomo cha ko ja somo saidi. Ko tami nyalo chung. Ko ko nyika ko gavana nyalo chung kata be koro nyalo chung kata ko kadhi skul. Kech koro sekele ko nyalo chung achunga. Koro nyalo chunga kech ko wacho na. Koro kare ko kudwa gini ko kudwa tas, kudwa na wisdom. Kaka idag jo piny. Yakwori ground marwa. Samo beti ground ka niso ko yibo na yieri gigi mango gadier mari. Nyinga iluongo David Amolo. Ana member mar bunge la wananchi. Awinjo wach manyo IBC ogolo to anto komora. Ana pinge nikech watero nyithindo e skul mondo mi oyud tije mambele. To wan kod counties manoyierie jok mane ok odhi skul makata oversight ok ginyal timo. Koro miyo apingo wachno kabisa. Thuolo manyogi chiwono rowere bro medre, lakini kwang'iyo Kenya masani rowere somo zaidi. Mapod dagi medo mna ninya kibed kod degree eka mondo miyo yieri county assembly, eka mondo miyo yieri mbunge, eka mondo miyo yieri governor. Kata ka in rawera to nyaka isom nikech onge kibro timo oversight ka kisomo, onge kibro lead jok mosomo mohingi. Koro anta kwedo wach manyo IBC ogolo no i county Masiaka. Kata IBC wach mna ng'at makosomo maber no inyalo yier. Rang mna to ng'at makosomo maber minyalo yiero no. Kata ng'ama osomo maber minyalo yiero no. Kindi kode chal nadi. To kirange to neno ng'at mani capacity mane. Gimodwaro no romre kode. Kosen kech pesa osebirogo to eno kodhi skul en jo ohala moro mabende seche moko bende record mare ber kata kamotime biasache cha to birogo pesa en kech osen mang'ono japiny ohero pesa. An weche gi adwo kuom japiny morang leadership moyiero ndo chal nadi nikech wan jo leadership jotelo seneno wa jogo ma kosebirogo pesa to wabro yiera ndio wabro yieri kech wabende useka advantage ni wadenye waonge pesa lakini kata kuonge pesa japiny orange ng'atno makata kopono miye pesa to ng'ato komiye pesa range ng'amigo nombolo ki in kaka japiny mabro tayi kendo mabro rito ni mwandu mari masre. Mago paro mopogore opogore kowuok e kaunti Masiaya. Iwinjo kanyo ka jomoko kwedo e okang' mamalo paro ma IBC nowacho ni degree ok ochuno. To nitiere jomoko mabende siro paro makamano ka giwacho ni koro ero seyawo pap. Kata kamano iwacho ni jopinya ema gin rachongi. Kata bedo ni jotelo biro kod pesa mar mondo mi omi jopinya ema koro owinjo bed mariek. Waduoge e studio kae Teresa. Jopiny obed marieka e yo machalo nade. Ero koro pap oseyawo. Ang'eni Anderito mano achiel kuom commissioners mago mag IBC nosewacho ni keto chik ni degree ochuno ni ne en unconstitutional kaluwore kod Election Act e pacho kae. Kata kamano jopinya obed rachungi e yo machalo nade mondo kata bedo ni ogol degree ni degree ok ochuno kik wayier jotelo baste moko kata ng'ato kodhi od bura kacha to ochalo momo en koro noseyiere wacho ni an koro abeda piny ka pesa mana tiyogo e campaign ema koro adwoki to loso seche moko konya kata loso makara ok onyal represent gik ma jo gweng'gi kata joma noyiere dwaro. Teresa. Erokamano Joyce. Ka wuoyo gi jopiny ng'eni kidwa yiero ng'ato mondo otelni kata in Joyce kang'i inyalo bedo ni ETS isomo but be in gi quality mar leadership be in kode. Koro sama japiny yiero ng'ama dwa bedo negi e telo ging'i anena ni to ng'at mwadwa yiero ni education ne chal nade to bende kata kwaketo kar somo notengi bende en gi quality mar leadership be onyalo manage community resources to bende onyalo solve problem machando jo community. Koro japiny sami yiero ng'ami dwa notelni wek yiera ni eti wan koro wayiere nikech koro omi pesa en gima ng'ama dwaro telo obro lombi godo kendo seche go to obro mi panguru line to pango line to mi pesa mano mar wuondo godo wang'u mondo mi obede telo no to bang' kosebede telo no be nitie gimodhi konyou godo. Yes, pesa to nomiyo to pesa go gina pesa moko mabende tiyo piyo dakika achiel oserumo. Koro seche miyiero jatelo ng'ami dwa no bed jatendi bende en gi qualities mag bedo mar beda leader bende onyalo teloni onyalo konyou kaka jopiny
nitiere ka ndara okethore bende onyalo konyo uloso ndarano. To kendo gima sefwenyo gi jotelo gi seche ma gidwa ni omigi telo, inyalo yudo ni for example wach Migori County kacha. Diere siasa ineno ni iyudo ni eti korka ka ndara okethore korka gibiro giwacho ni eti kumiya telo ni abro loso nu ndarani. Ndara mokethore no ema bedo manifesto margi. Ema bedo manifesto margi. Ama ka gweng' moro uchandoru ne wach pi, obiro ni eti kumiya telo ni to abro keto nu pi kama. Mago mana gik malombou mondo umigi kura mondo gidonje telo. To bang' ka gisedonje telo, onge gima gibotimo. Koro ne japiny mora mora mawinja, kapok imiyo jatelo mora mora mobiro ni dwaro kom, kuong ing'i ni ng'anie bende onyalo chopo gik mwadwaro e gwengwa ni, kata bende onyalo bedo ng'at moro ma bro miyo gwengwa ni prosper, wabedo gi development mowinjore. Kamano. Korka korifeni jopinya ochung jotelo gi e yo machalo nade, qualities mage mwinyo be ni kore ng'iyo going forward kopogore kod wechego mago mag somo e yo makare. Erokamano ahinya kendo Joyce, an koka kora jopiny kaka jowetena nosewacho chien kanyo ni sache bagi yiero jopiny, wawacho gi dho kisungu ni power belongs to the people, and these people jogo eko mabiro kendo yiero jotelo magidwaro. Koro sama idwa yiero jatendi ni won in ming'eyo gima idwaro ama un mung'eyo gima udwaro ni jatelo mudwano yierno otimnu e ngima uma mbele ama e ngima uma kiny. Samoro jotelo gi nyalo biro gi yore mopogore opogore, manifesto mopogore opogore. Samoro biro gi pesa, samoro bendo bira gima kineno ini won ting'eni mato miriambo ng'ani to wondowa, lakini kiny kwasetimone gima kamae wasemiye kura ng'ani dhi ringo to dhi. Koro japiny ung'eyo gima udwaro, rang jatelo makata ini won kineno ten ng'ano ma is a leader can lead you people. Inyalo bedo wawuonde ni japiny en japuonj samoro lure gi level mida puonjogo students. Moko yudo ni chope diploma, moko chope degree, moko bende dhi to an extent magitimo go dang'owa masters ama PhDs. Daktari be same thing, like other careers bende timo same thing. Alafu into kori dwa biro iyiero ng'at moro mok de chung'nu kata mbele ji mawuo mawach gima chando uchien kucha, ng'at ma confidence ne onge. An gi kora tanyiso jopiny, yier ng'ama ineno nati nyalo lidu. We yiero ng'ato nikech obiro gi pesa, we yiero ng'ato nikech obiro gi manifesto ma miriambo. Manifesto titiyo godo nikech kabiro gadiera kawuono nati ang'iso nati adhi timo kama, obvious okudhi yiera, nyaka riambi, nyaka bigi gigo moko mang'eni ka wacho to dhi moru to at the end okadhi timogi. Koro japiny yier ng'ama ing'eyo nati nyalo lidu. Wan ok dang' wabi kama intie no wang'isi ni yier ng'ane, but in ming'eyo tich mang'ane ama okang' mang'ane nyalo timogo tijno. To kuom wacho adiera wasebedo kod yiero mathoth ahinya e pacho kae. Jopiny osebedo ka yiero jotelo machalo nade, gisebedo ka ging'iyo somo, gisebedo ka ging'iyo kiwango mar pesa ma jasiasa miyogi, kose gisebedo ka ging'iyo karakta mar ng'ato Feni. Agedi in idwa chiwo pachi Feni Boni. Joyce. Dhi mbele Feni. Samoro ng'enyne waneno ni jopiny yiero jotelo kalure gi pesa mikelo negi, nikech ng'enyne jopiny yuto gi ne piny. Gidak e ngima moro ma ka jatelo biro go 200 moro, obiro gi 500 to dhi wacho ni uyu tosha to wakete debe. To bang'e ka jatelo ni oseyudo kom ni modhi mbele, jatelo ni wiye dhi wil makata gik mano osingo timo ni jopiny gi chien koni, jatelo ni dhi lal nono ma japiny kendo chak penjre gi chako ywa kaka ngima oidho, ochumi odhi mbele makata sukari kwota ng'ato ok nyalo afford per day. Nyaduo. En gima nadwa wacho e penjo mipenjo cha emane yuda madona reactor. Adieri jothurwa nitere gima dwa kono jopinywa kawuono. Josiasa wa makaluowa oyier gi jomosomo, jopiny ne rango ga barua kata kirango ga Chagwa statement manowacho ka Raila pok otho, nogombo bedo gi wajumbe fighters mage machalo jolweny mane ODM, nikech jogi gin joma brain gi ni sawa kaso ging'e express themselves e parliament. Gin jogo mosomo ma kochopo e yore mag chike ging'idho maber e parliament, kendo miyo jo central osebedo gi gombono gi mondo gibede gi wabunge machalo mae e Luoland. To gimoro adoga realize ka kendo
an gosiepe matin ma wabunge mwalwa Nyanza ka. Tadwa kono uni jogi okue parliament. Kaso development bende ok gitim. To kochopo weekend, omera jogo wako gosere Karen ka gi gineka. Ruiru kae ni Lavington kane. Jogi ok dog dala. To kirango Rift Valley wabunge me. Joka donje parliament maonge barua. Yudo ka village mangima kata constituency mangima jomosomo tamo gi yiero nikech timbegi. Joka yiero ji kaluwore gi ability ga attachment magin go gi jopiny. To gitero joke bunge. Adieri jogi kodhi e bunge. Jogo dumia gi sana. Makata kochopo ne serikal nigi ng'ato e pogruok moro. Todwa make kata oketo ne chilo moro. Yudo ka jopiny chung' kode. Nang'o? Nikech ng'anyo chenyo ngimagi. Ng'ano makweche mag education makare, ng'ano loso yore gi mag dongruok mag ndara. Koro poda oduoko mana gini ne jopiny. Yoro yawa mar leaders oyud maber e piny waka, lakini japiny obede rachungi machungo jatelo makare, lakini uyiere jatelo man koduga attachment. Yes, kiwango machalo kaka mar mbunge, adieri, mbunge dwaro somo. Nikech parliament kucha ni wach dhok mane ka ikia wacho kizungu. Kok inyalo express yourself, yonge confidence. Nyaki bed ng'ano ma ochamo buk, lakini kikobed kata ni degree. Diploma sawa. Diploma you can reason, you understand the duty mari moteri parliament. Governor, nyaki bed gi degree. Tana kwani gimede kata volume, obed kata masters, kata PhD. President, wabedu joma riek machalo William Ruto. Jomosomo buk manyalo wuoyo moko somo. Ok ni kochopo ni somo koro idigni wangi be ok nen maduong' moloyo te Joyce kapok atieko. To nakwayo ni wabunge kwa yiero. Wabedu joma ng'e history margi. Kik waket pesa mbele. Nikech josiasa mwayiero mwalwa kuchucha. Gi value ng'at miluongo ni Sangwenya. Moloyo japiny siye. Koro attachment mari kikuyer ng'ato nikech Sangwenya. Adwa nasoma ne moko kuom ote manyakoromo gi jwang' chwalono kokale yore waduto te mag tudruok ni mar nasingo ni chwal ote magi kokale yore waduto te mag tudruok moriwo nyaka namba mar ote machuok 33600. Ote makamago wasomo gi achiel kachiel wawinjane pach joneno magwa Jakogelo this mano this Jakogelo mar Kogelo Paporianga twist wacho ni kane chenro mar mbakoromo kiwacha diera wach IBC pod kelo wasiwasi wach degree no nyaka ng'ima kare. Engineer Lazaro Kanyambok, beningisa kae ni an kaka Engineer Lazaro Kanyambok, aneno ni degree okonego tigo to deny a good person chance to lead. Ka udwa support wach mar namesake mar Mr. Nyambok odhi mbele. Wacho ni university en mana kaka college kama ng'ato odhi dwaroe wide knowledge over certain career. Somo to en from primary up to form 4. Koro yudo PhD e career mari makata obeda mana electronic engineering onge kama gino tudre kod leadership skills. Gima duonga en wisdom and personality plus ability to lead. Rais Kibaki ne okelo oloko all vocational polytechnics universities makoro universities obedo mathoth mamoko offer degree en courses moko mane traditionally owene Kenya Science for diploma level. For example, odhi mbele kwacho ni ng'ama dhi e university mowuok kod degree e somo hoyo chuny joma dwa dere. Jomoko bende obukore ni osomo kaka ne Ludh Musa olokore thuola e nyim Farao. Gima kata joroho ma oko nyono kata nasari o master e wigi ka poema. Bona degree en mana bedo certified papers e career moro. One called jet fighters pilots with the KDF ka mane ongado shortcut donjo Air Force instead of pursue university degree. Donge gin professionals e field margino. Junior wacho ni an junior kawuok Kisumu Manyata parono bera nikech nyithindo mang'eny nyalo bedo leaders but ok gisomo. Koro degree ok ochuno. IBC is seriously correct. Kopiyo bende wacho ni telo ok en degree, telo en bedo gi wisdom mar telo. Degree mar telo en mane? Mano penjo. Zadok wacho ni telo en gima inyuolo go ng'ato
Jatelo en jatelo ka en gi language to express himself or herself, but somo mong'ith is a supplement of leadership. It makes leadership more interesting. Edwin Aldrin wacho no yawre Joyce awinjo maratari. For me, I think degree should be mandatory for all the posts except for MCA, where you can start with a Form 4 certificate koka imedri bang'e. John Paul bende wacho ni degree is not a qualification to service. Yaw pap jopiny orad gi wuon thum gi jakuo. Jo degree go osehinyo taxpayers sana. Mano John Paul kanitiere Migori. Odhi mbele kwacho ni jomoko nonyuol kod leadership skills without degree. Janeno wacho ni telo en chuny ok somo. Omiyo pap moyawno mano koro emiluongo ni equal playground. Ng'ama osomo oti mana gi sombeno mondo oyombi. Gradually Kenya biro chopo kuma over 80% osomo. Jano machielo wacho ni sani ji matin sana manigi degree go. Kasto bende gin ema gikwalo pesgi gi gik public manyalo konyo dongruok. In fact, kata jo wash gin jo degree. Nominated governor wacho ni degree ok telo. Mokwongo jo degree go ema ochayo jopiny nyowuoyo. Telo en rieko ma Nyasaye omiyo ng'ato to ok ma osom e buka. Wacho ni wach degree no be nyayo mibadhi. Keno Kelo wacho ni somo ber maki represent ogandani gi kizungu mochiek malew mar kelo dongruok to wapako, lakini masani jowa mosomo to yenyo wacho weche molila kendo mathuo oganda to ni nigi degree. Nevertheless, telo is about experience, wisdom and knowledge combined, and that knowledge is not necessarily you must have a degree. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho kae ni bedo gi degree should not define a good leadership. Jotend siasa opogre gi telo moko. Nitiere telo madwaro somo makare, lakini e paw siasa ka to bet opogore kiasi. Inyalo bedo ni somo to inono makata ja klas 3 oloyi. Wach degree osemiyo wayudo jotelo mose disappoint wa. Degree en mana otas tinde bende. Degree ok en otas Ruth. Wacho ka ni joma feko nyaka degree go. Wacho ni ng'ato osomo nigi masters. To kirange kaka owuoyo kata mana reasoning mare ok chal gi sombe. Ondi mbele kocho ni leadership dwaro wisdom moloyo kata knowledge. Josiasa thothgi gino okoche ka gise donje telo to en mana yako mwandu jopiny. A good political leader iwinjo mana kaka owuoyo ahinya e public. Aluo twak ka ana umoja enako. Haya, mago mana moko kuom paro majoneno magwa chwalo kokalo yore wa mopogore opogore mag tudruok odiochieng' ma kawuono. Ang'isi ni ote to thoth ahinya, mak mana ni thuolo mwantiere godo ema koro aneno ka osedhi mapiyo piyo. To jogo mawacho ni degree en manotas, degree ok en manotas. Degree no ng'ato chulo ne fee mar mondo mi odhi osomi oyude e yo makare. Nyalo bedo ni ok onyal konye e yorno mano mar siasa, kata kamano nyalo konye e yore mopogore opogore mago mag teacher kata mag telo e kinde mabiro mbele. To bana kiwinjo jonno mathoth bende wacho ni bera ka ing'iyo kit telo mar ng'ato. Nyalo bedo ni ng'ato onge kod degree to seche moko onyalo bedo ni telo makare kata kit kaka loso mare. To jomoko bende wacho ni bedo gi degree no ber, ni mar kata kidhi od bura kacha to inyalo loso e yo makare, represent jogwengu gi kizungu maler maleo e yo makare. Wadhi mbele ko twak marwa kapok adhi yo moro madundo. Wendi iwinjo kanyo pach joneno magwa mopogore opogore madigo medo. Okay, awinjo kaka ji osewuoyo e mbui. Mokwongo apani onego waelewa ok wawuoyo about kalatas mondik ni University of Nairobi you have certified aken ang'o. Mano ok gima wawuoye. Wawuoyo about somo. Kata kwa level wach mar somo ni. To Joyce gima sefwenyo ng'ama osomo ema understand value mar somo no. To is it bedo ga situation moro ma itemo agiu gi ng'at moko somo.
to wachara ni wagi wach mar ber somo. Kaka ngano ng'iyo gini opogre kaka ing'iye. Ananya wacho confidently ni kidhi sikul ine wuon ine ming'eyo ber somo minenwa wuoyene. Mokwongo somo ni aneno ka jomoko penjo kanye mbui ni kwani nitie degree mar leadership. Mano to onge. Watemo wacho niya, kan for example asomo agriculture to ntiere certificate level, diploma level, alafu ntiere degree. Level mamalo mar degree ni ntiere gik moko, ntiere certain level of thinking. Away about agriculture for example, ntiere gimomiyo okete to that level, and ntiere gimomiyo jok ma maybe oyudo B+ or C+ and above ema dhi time. Nikech number 1, kaka idhi reason e field mar agriculture ni, kaka idhi take ntiere gimoro miluongo ni critical thinking. Momiyo kaka idhi neno agriculture ni ok wawuoyo about ni koro is the same way ng'ato temo ineno wach kalatas ni ema miyo ketho arguments giten jomoko osewacho nyaka niya ni tinde tich onge we chandri gi somo. Ok ahero argument ne nikech somo ok wadhi mondo wandik ABCD answers mondo wayud 60%. Nitie gik mang'eny ma somo kelo. Somo yawo wiyi, yawo obuongo ni. Somo miyo iparo ni nitie gik moko ma affect you as a person ma kata book owuon ok bi miyi. Somo miyo ibedo aware ni nitie gik moko ma nitie you as a person, nitie your social life, economic, political. Koro ng'ato ma for example otimo agriculture, sama idhi ti iyudo koro tich mar leadership ni, sama idhi kucho to iya kumoro ma ji timo agriculture, ine midhi tibo dok ne jopiny tiniso gi niya, ang'e ni sama nasomo nitie gimoro miluongo ni value addition e gik mutimo gi. Weuru timatima ni bora nayudo oganda nachamo tanindo. Paruru ni oganda ni unya time ma chieng' moro walosuru factory mondo oganda ni otim something else. Koro mane reasoning mar a leader masomo mi somo kadita somo agriculture atiyo gi example mar agriculture nikech jomoko paro ni nitiere degree mar leadership. Samisi dhi tibedo ka MP for example, to ing'iyo complex things around agriculture, climate change, magi gik matimore piny wasani. Ntiere gimo ineno kaka tinde koth sani wane oro moro mane wantiere higa mar 2000 cha pod wantiere nikech of climate change. But climate change ni ng'ama bo understand climate change ni nango en ng'ama osesomo mong'eyo ni climate change ni nango. Koro sama odhi e bunge to sama giwuoyo about for example bill moro, gidwa ng'iyo kaka gikonyo jopiny ka gin e bunge, kata ka in governor idwa allocate resources tiya kumoro ma ji pure, ibo biro chien kaka ng'at mosomo to ng'at ma is a leader tiduogo tiniso gi niya adwa chanua wan gi pesa ni watimuru kama wagiruru factory mondo cotton pamba muloso cha obed gima nyalo kore lao to wan owuon walosuru wami vijende wa employment kai. That is how a leader should think gi ng'ama somo. I translate gimisomo agriculture cha ni odhi konya nango in koro leadership omi capacity gi opportunity mar loko ngima jopiny. Koro mane kako onego wang'i gini, kik wang'i niya ni nitiere degree miluongo ni leadership, maybe nitie political science, nitie jomotimo finance. Ka somo finance adhi understand ni nitie gimoro miluongo ni financial management. Koro sama a manage CDF nitie kaka kata ka auditor obiro to miya ni my financial report, ang'e translate ni balance sheet enango, ni financial statement enango, mondo koro gima nasomo e school cha konya ng'iyo real life ni mai ere kaka odhi translate to jopiny. Make mogik no mana matin kanyo ng'isa ni wakaw yoyo madundo waduogo wadhi mbele kata waduogo e tielo mogik mar twak marwa, kik idhi mabor. Heha movement, heha Wahio heha movement. Ndio unaona bado wasee bado wanatudungia. Ndio hivyo. Heha wahio kuja utuamishe. Wahio
tunataka utuweke net. Kwa hiyo tudisainie logo. Kwa hiyo watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda and James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chie. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. Afilo chapati maragwe na chai. Look, mama anze jo pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana socks? Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viewsasa.com for free. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Jatend piny William Ruto oyango lepo bila manyien e kinde mane osidho bila Kiganjo kaunti ma Nyeri. Aliacha tu chakula jikoni kitu 6:40 na akaenda. Kutoka sasa hapo hatukumuona tena, tulimtafuta tukamkosa. Familia maja puonjre manyako ma jagredo chiko Gilgil dwaro mondo tim nonro mar gima ne okelo tho mar nyathigi. Joale boma Nairobi bago ng'anyo ka gikwedo osuru mani malo e timo ohala e chuny boma. Wadonje tilo mogik nyakora moge jong wadong managi daka matin kende twaloro twak marwa odiochieng makawuono wendi ang'isi ni make paro mogik kanyo dhi mbele. Yeah, koro an gima mako dhoga en kaka ji dwa wash away, gidwa ketho mit mar somo. Wayae kumoro ma inisowa ni gima ketho pinywa mar Afrika en dhier gi fuo. Koro wang'iuru wach somo ni as kagimoro manigi value. Kik wang'iuru ni kalatas. Baneno ka jomoko be kaka ginyalo agiu ginyaneno ni maybe jo degree ong'e mang'eny, jo degree chendo osungore. But ko wawuoyo about disappointment ni tero ja degree to disappoint. Nikech ining'ia ni osomo kende. To watemo ni sonia ok en about somo. Ng'ato kisi somo, yes, mano tik mokwongo. Mar ariyo, bin gi kido maber. Bi understand jopiny. Bi nyalo wuoyo, tiko tik. Ok ni ng'ia ni ng'ato nigi degree, kosidhi to disappoint, koro idwa generalize ni degree rach. Mano ng'ati ema nitero man gi degree no to dhi to disappoint. But ok inyal wacho ni koro wadwa wash away the value mar education. Reason, nitie gimoro miluongo ni reasoning. Ki reason gi ng'at moro moko dhi sikul, ibo nena ibo feel ni enyewe ma ok ng'ama nyalo reason godo. Ntiere gimoro mathego ng'at mosomo gi ng'at moko somo. Ntiere gimoro momiyo kik wachakuru wash away ni koro degree is just a paper. Degree is not a paper. Degree en investment ma ng'ato invest kuome. O invest in knowledge ne, o invest in skills, o invest thinking ne, everything ability mare. Koro samo yiero jotelo kik wang'iuru ang'eya ni en gi kalatas kende ni koro wasetieko wach. Alafu wachak wang'iuru ni IBC no wuoyo ni president, governor, MP ema ne gidwa golo, to mano wapingo.
nikech mago levels ma we need people mar reasonable, jok manyalo reason, jok manyalo kelo gik ma gisomo cha gi translate to the opportunity ma giyudo no gi translate to gimoro mag value ma gikelo ne jopiny. Alafu mogik MCAs ok oket wach degree no. Koro kineno nikech aneno ka ng'at moro ma joma wuoyo jopiny ma wuoyo ka nitie moro mawacho ni kata embe koro dwa chung ni sawa. MCA pok oket degree, dhi chung MCA kari kanyo mondo ikony jopiny mondo gimbe gi feel leadership mari. Ki feel ni degree ogoli oko, dhi chak gi MCA. To kaka nawacho, it is a stepping stone mondo koro imbi boyudo gimoro matin mondo idhi mbele gi somo. Kik wajwang'uru wach mar somo nikech nyithiwa gimbe gibo neno gik motimo sani, gimbe gibo chako chayo somo. Onego beni sani wa push rewere mang'eny, ji mang'eny mondo oher somo, think ging'i malo kata degree no. In fact degree based tin ji do chako think of masters mondo wambe wagine wabed gi challenge moro as a society, wamire jiwo mondo ji to oher somo. Kik wachauru somo kata kineno ng'at moro nane sungore, maybe mago mana few people, percentages matin, but ok inya generalize ni nikech ing'eyo wadu moro masungre nikech en gi degree koro iwe ni jo degree te sungore. Nitie jomoko are humble, nitie jomoko ma Nyasaye be osekonyo gi gin gi values as a person. Koro kik ung'ia kalatas kende, ng'euru ng'ano ni be chunye chal nade, timbege chal nade, to rieko ne chal nade, binyalo wagi kode mo nyanya representi mondo koro kik wadhi water jomoko mosoma to gidhi gi disappoint alafu waketho nying josomo, jomosomo ni gin joma richo. In owuon in mi make mistake. Koro next year one year down the line, next year in gi chance mar tero the right people mondo kik ichak iwach ni afadhali ugol degrees gi. Diuru get the right people, kiboru ng'iyo mana degree no kende. With or without degree, ng'ani en ng'a to ng'ani nyatimo nwang'o, ng'ani nya deliver, bo understand issues, gimosomo cha kata kosomo wach kata no somo something like what gender issues. Ineno samidhi kucho, you can be able to articulate gender issues kokele parliament. Koro in mi fight ne gino nikech gini some I understand them maber. To koro gi level mar degree no inyalo kelo paro mopogore ne jomoko somo gino. Emomiyo sama ji ni e parliament cha nitie jomosomo different fields. Sama gibiro kacha to okel bill on your field, in monego beni in number 1 champion nikech in makoro imiyo genia my facts about this thing, gini asomo elewa my facts. Koro sama make decision watiuru gi facts nikech gini asomo. Wadong mana gi dakika 10 kende wende to watieko twak mar okinyi makaundago mar mondo mi wach ni mogik e ka ng'is jowete gi thuolo mar bende wacho wach gi mogik. Kapo ni ne wantiere kod candidates ariyo, achiel nitiere kod degree lakini onge any proven record mar good leadership skills. To nitiere kod candidate mar ariyo ento onge degree to nitiere kod a proven record of good leadership skills. Kin ji ariyo gi nyalo yiero ng'ato nikech ang'o ka watieko gi wach ni mogik. Question mi penjo no kimiya ji ariyo go akeni position mar wach ni MP for example. Mokwongo kanya teri ni in gi degree ni mano kora tieko. Sawa anabiro gi scorecard. Wananchi obed gi scorecard adek. Character, achaka nuoyo competence gi capacity mar ng'ato. Koro mane scorecard marwa. To achaka wacho niya ng'ati nya bedo gi leadership skill lakini gimoro dhi to feli. O wate ok wanya bedo political leaders. Wan gi public service. Ang'o ma Monica o leadership skills ni idhi los public service kachacha. Mano betelo. Ang'o ma Monica o leadership skills ni idhi los corporate ikon jogu. Koro leadership kikwa limit ourselves ni siasa kende kibedo ja siasa eka in leader. Leadership en gimoro ma inbuilt. Tinde kata kanisni we need leaders. To leadership no kionge godo, you cannot even run a church. You cannot even run your family. Koro I will look at the scorecard to kagite gionge go anabo advice ng'at maonge degree in leadership. There's something else you can do. Not everyone is meant for political leadership. Not everyone is meant for politics. The same way because they aneno ka manager idwaro PhD tanaonge godo. Let me go and look for something else or suit at that time. Koro capacity no. Build capacity ni the money degree no so that you come for that job. This is a job. You apply some you have the capacity.
To capacity means in gi credentials which are required for that job. Koro ka ionge godo, go work on them mondo ibed gi capacity mondo koro next time kiduogo tatikni in gi capacity, in gi competence, to in gi character. Erokamano nya Wendi. Ka watieko Nyaboka, ji ariyo mabende apenjo mana Wendi, ka wadhi ka watieko, intiere kod ng'at mokwongo, intiere kod degree but onge record makare, mano mar telo. To intiere kod ng'at mar ariyo ni en onge kod degree to at least oseneno gino motimo kendo intiere kod record makare mar telo. In korka kori inyalo yiero ng'a ka watieko gi wachni mogik. Erokamano Joyce. Gima wamanyo e weche mag leadership gin joma nyalo deliver. Ma the society nyalo feel tendgi ni kokalo tend ng'ane gweng'wa nyolokre okang' machalo kama. Ana nyalo yiero ng'amo ng'eyo gimomiyo japiny notere telono kata nomiyo oamua ni gimiye post no konyalo kelo services ne jopiny e okenge manade ma jopiny ne dware ng'ama nyalo kelo gigo. To machielo bende nyalo wacho ne jowa kaka Nyamera wacho. Adwa wacho gi jodigri. Jodigri, ji nigi digri sani kata mana nyatike wakocha. Jodigri na kwayo ni digri ni obedane manyalo kelo change ma ji nok par ni nyalo yudore. Mondo ndhadhu mar digri omed idho malo. Mondo at least ji one ber digri. Na kwayo ni wuoth moro ma jodigri ni godo ma giwuotho ka gigwetho piny cha. Giduoke piny mondo ginyon lo. Wang'eyo ni nyithindwa oningo som. To weuru gwethe kauru digri mondo at least uchik itu ne jopiny. Nikech jopiny ogeno kuomu ni sombu ema nyalo miyo giduoko kuom gik ma gimanyo. Machielo ne joma yiero. An pod an mani county ka. Okadwa mulo president. Okadwa mulo kata mana ng'amanade kata mjumbe. Anani county ka. Ka oke kuma manye nyaka MCA madwa dhiye. Jopiny kik uyier Musa ka jodala wa kwayu wang' ni kuyiero to uyier Harun. Nikech ka watero musni lilo eye kacha. To gik mineno ramo wi ute nyaka chirni mapok oger, teyni mapod onge chirni, weche mudwaro mag nderni matindo tindo matudo chirni moko gi moko, direche mag olalo moningo keti, gigi ka ok wayier Harun ni waketo mana musni lile iye kacha, jothurwa, pod wabiro dok chien kendo akwayo kaunti wa makaluo. Mundu ng'ich malong'o kabisa. Mogik. Kendo yier malong'o. Mogik akwayo jo Migori County. Akwayo jo Nyatike. Moloyo to jo Makalda Kanyarwanda kuma wuoke. Ni wa embrace uru peace. Siasa mar hooliganism kik bedi, kik wanene. To watim yiero makare ma Nyasaye okelo wisdom kuomwa kapok wago kura mondo wayier leadership maber ne generation makiny. Erokamano. Erokamano ahinya. Teresa, in korka kori ji ariyogi ka iniyudo inyalo yiero ng'a kaachiel kod wachni mogik. Ng'ama somo nigi digri to ong'eyo nigi digri to onge kit telo makare gi ng'ama ok osomo to nitiere kod telo makare. Inyalo yiero ng'a gi wachni mogik mana mapiyo piyo kwatieko. Joyce, an wachna mogik kwatieko. Anyalo e kind ji ariyogi ng'ama osomo man gi degree to gi ng'ama ok osomo to en gi record maber do. Mokwongo adhi ng'iyo ni jopiny dwaro ang'o. In jalut ombulu. An jalut ombulu. In jalut ombulu. Oh, an jalut ombulu. An adhi yiero ng'ama nigi good record. Nikech wawach ni ng'ama osomo man gi degree ni. En gi degree but record ne rach. En corrupt, very corrupt. Then onge gimokonyo gimokonyo godo jopiny. Koro an adhi yiero ng'ama nigi good record ma at least ing'eni ka mondo mi ng'ato chopo e stage moro modwa yiero ng'ane. Manyiso ni chien kae noseng'iyo ni ng'ani endi osebedo katimo kama kama to osebedo kotelo ne ji maber. To otiyo bende maber. Koro ng'ama nigi good records ni ema dhi yiero. Kamano. Mane wachni mogik. To kendo katieko mogik. Wach mar jo IBC ni eti golo nini magi golo godo degree ni. Odhi en gima discourage jo nyithindo matindo mar study politics. To gidhi kelo ginene. Odhi kelo ne nyithindo go gidhi bedo gi characters moko mok ber. Nikech samoro nyathini en janyuol ni advice pile ni adwa ni som matek ibed kaka governor mang'ane. Adwa ni som matek ibed kaka president. To koro ka isewacho ni eti
ero IBC osewacho ni eti degree no ok omata. Dong nyathino dhi lose hopes gi kanyo. Ok odhi endelea gi somo. Kamano. Ero kamano ahinya Teresa. Feni ka watieko. Ariyo gi adhi yiero ng'atno endo manyalo deliver ne jopiny. Ok ayier ng'ato ne en gi degree. Yes, degree to ber nikech okonyi e yore mopogore opogore, but ibed gi degree no, bed ng'at moro manyalo deliver ne jopiny, manyalo understand the people, nikech power to belongs to the people. Koro ibed ng'at moro manyalo winjo ywak jopiny. Inyalo bedo gi degree to samoro in ga achaya biro, yes, achaya to wanyalo wacho ni biro o depend with the individual. Lakini ibed ng'at moro ma understand kama I understand jopiny kami I. Koro gi anta nyalo yiero ng'atno endo kata ongo degree but onyalo deliver kendo onyalo understand jopiny mare. To katieko to anakwayo mana jopiny yiero biro next year, mano endo 2027 dwe mar 8. Wuogi vigo kura, tigo kura ni ng'atno endo mineno nati ng'atni ndika yiero to ok odhi disappoint ka ng'at mana yiero last time, mondo kuo bedie kendo uchumi bende otimre nadi obed maber ma kila mtu nyalo afford. Ero kamano ahinya Feni. Nyaduan kuomi mapiyo piyo kwa tieko. Machiek mara manyalo wacho ne ogandawa, jomosomo man gi degree wabolre uru mondo waket jogo moko somo ogombo bedo gi degree. Family wa mwantiere wa humble nyisuru ranyisi makare mondo jogo magombo bedo gi degree kata madhi e school kikela chai mondo jineni somo en kelo mana chai. To machielo madwa kwayo oganda luo kama magintiere, awai ure weche mag gunism. Wa vijana ugro oko wadwa manyuru kombe. Wawe oti kodwa kaka gunism. Kwa wuok wadwa manyo telogi. Wabunge kata jo siasa gi brogore kigin kaka gunism. Wai ure weche mag gunism. Kata kingia wa pesa machip 200 waketu nego gunism obed malo kata 50,000. They will not afford. Machielo tachaka kwayo jo luo tema Nairobi. Kineno kami chu area mintiere de wito kuchi na jalno mok de wen. Biru Dagoretti South. Ugochne kaka Felix. Mjumbe manyien. Lokro kude mor. Jaluo kotelo nu. Nikech anadhi tie mana tama achiel kende tarito Babu Owino kowuok tadonjo bang'e kacha ka uker. Koro biuru na Dagoretti South ukauru kura ugona. To mogi kapok atieko awacho niya, gwengewa machalo kaka kamoro ni Kachieng Ward anda Nyatike Migori County. Wayudo ka jopiny lalam kani arita bedo marach. Kuneno ka stations, police stations gi okonyu kata chife muyiero gi. Jopiny beduru piny, chwaduru rowere mokelo njore gi kuo area no mobiro somo. Losuru piny, onge jalno, Raymond Molok nya Nairobi biro loso nu arita kwe mwelo kano. Jopiny, wabeduru piny, walosuru gwengewa. Kuneno ka polisi okonyu kata chife okonyu. Gwengi loso gi un, kechune murite. Ero kamano. Yes. Ero kamano enya Felix Nyadwe, ero kamano enya Wendy Aura, Teresa Diambo, Kennedy Nyamboka achiel kod ina Dorcas Feni kuom kawo thuolo marudi chieng' ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak nyakora Mogi Ajwang'. Imbenda goni ero kamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo duond rawere odiochieng' ma kawuono. To japinya ema nitiere kod ting' maneno ni giyiero jotelo e yo makare. Jatelo nyalo bedo no somo e yo makare, to seche moko onge kod kitelo makare. Ne ni ng'iyo karakta mar jatelo kachiel kod skills kata chia mar telo ma intiere godo mar mondo mi yiero mabiro wayier jotelo manyalo tiyo e yo makare kendo nyalo chunga ne gik ma jopiny dwaro kata nyalo wacho gik ma jopiny dwaro e yo makare e od bura kacha kata e county assemblies mopogore opogore e yo maber. Nyakora Mogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber nyakendo aroma juma manyien. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.